Haleluya. Haleluya. Aparo ni nikech sa Kulingana na muda kod dalili mar chal mar polo, na jinsi pia hali ya anga, agombo ni wakony weche moko. Ningependa tusaidie baadhi ya maneno. E budho ma wan go kawuono, Ili sherehe tunalo hapa leo wabiro chalo kama. Itafanana hivi. Owinjo bed ni neno kata weche ma ng'ato joma inyalo wach kuom jaduong' chakore. Ni vyema walio na ushuhuda ama watakayesema machache kuhusu mzee, Owinjo wachak sa 5 e wang'e. Ingestahili tuanze saa 5 kamili, To wasekadho matin. Lakini tumeshapita kidogo. Nitiere mere mag jaduong'. Kuna wake wa mzee, Mere mag jaduong'. Kunao wake wakweze, wakweze, Yes. wakweze. Amen. Amen. Jo Karachuonyo kauma nitiere. Wa kutoka Karachuonyo kwa umma wako, Wawacho ni mondo uwinj kadala. Nasema mjihisi nyumbani.